To koro sani ma koro wadhi e mbele gi wach mar ng'anyo ni, ojende be pod oramo ni kata tich ang'wen pod gidok e ndara. Kanisa ochung' kanye? Nikech koro ng'anyo ni uyie kode koso koro weye? Nikech useneno ka jomahundu bende odonjo e iye, mabe wan be waseneno ka jomahundu donjo ma keth gige ji. Samoro kata mana Mombasa kawuono giwang'o mtokni adek, gidonjo e kuonde ji. Otime nang'o koro? Rowere owe ng'anyo koso otim nang'o? Trevor, kaka an kora wuon asewacho chien kacha ni ng'anyo en gima nie chik marwa mar Kenya kendo en gima opuodhi kod chik. Kendo kata nyiwinjo kata jatend doho kanyo wuoyo to en bende osiro to owacho ni nyaka obed ng'anyo mani kod kwe. Sama ng'anyo koro nikod mahundu e iye, excuse me, en ng'anyo ma dhi terowa kama rach nikech mano e kama koro polis yawe mach to nego ji. Ka wadhi nyime kod ng'anyo ilano geche ni wadhi medo wito ji mang'eny, wadhi medo yudo joma ng'eny mahinyore, mwandu dhi medo kethore turi. Gi kora wuon, ng'ato ng'ato nigi thuolo mar golo pache. Pacha wuon kaka Omolo en ni onego wago ondamo chien mondo Gen Zs ogo ondamo chien mondo gichak pango manyien nitere kaka koro wadhi nyime kod wachni. Kanyo gi kora e kama twag cha kora be donje. Wago ondamo chien, wadwar ni to gin oganda mage manyalo chung' e lowa mondo wadhi koro e twagni. Mondo twagno obed conditional twak. Ni magi e gik mwadwa ni nyaka wuogi e twagni. Ma kok owuok to ok wadhi yie. Trevor, ng'anyo ni dhi hinyowa kama wachomo mbele kae. Kwa kato koro.